Migao mar pi ochako chenro mar ng'ado oko lai mag pi ma otudie tok chik ka chenro ma kamano notimore kawuono e kar dak ma Embakasi plot mar 10 e kaunti ma Nairobi. Jagoro mongirore Migao mar pi Kiprono Rono wacho ni Kenya wito bilion 10.6 higa ka higa kaluwore kod pi ma otudi ma ok opuodhi. Migao no yango ni lai 250 mag pi ma pacho ka ok chul kata obedo ni gikeyo pi ne jodak kuonde mopogore opogore. Rono wacho ni apedha biro dhi nyime kuom ndalo 100 mabiro mar duoko chien lal ma nyiedhore kaluwore kod lai mag pi ma ok opuodhi. Over the years have been facing a lot of challenges which are related to the destruction and damages and vandalism of this water infrastructure by some private individuals and also sometimes by contractors who in one way or another are hired to deploy government-related infrastructure. We have realized that the government is losing close to 10 billion Kenya shillings per year because of non-revenue water. People and customers who are not paying for the piped treated water. And we have realized that there are quite a number of illegal connections across the country by individuals. And these illegal connections are making the country to lose quite a lot of money, which this revenue could have been used